Harwakini machiegni nyakora mga wange chendone ma kagi kacha waikoni weche manyien mana yo machuok kende daika par kama nyakora mga wang kabang yang nawe thuolo kanyo ni DJ Vic Moistopeo makare gi chendro mar ngomo wake wachako koda wach mar ni jagoro maduong bura mar UDA Cleophas Malala oseogai marazimio la umoja wan Kenya Lansha la Molodinga kwa mchana ubago ng'anyo magala moro pacho ka odiochieng' makiny ko wacho ne jo Kenya kala ngima matek magidwaro en chiemo to ok ng'anyo. Malala wacho ni Odinga wuondo jopiny ka oluongo ng'anyo godiochieng' to tieno to lombo sirikal kod mosruok. Jo UDA omieno jo Azimio kod chieng' mibadhi ewi omenda maromo bilion 15 mana mawachre no kwal e kinde mag yiero mokalo. Azimio led by Raila Odinga have planned protests tomorrow. But before they do so, they must come out clean on where they took the money. They must also show Kenyans where they hid the maize and when they are ready to release the maize. Tunataka kabla maandamano kesho, watu wote wanaenda maandamano wakuje na gunia. Raila awekee ile mahindi ambayo ameficha katika godowns. Wapatie wale watu wanaandamana mahindi warudi nayo nyumbani. Waache kudanganya wa Kenya kwamba kuna maandamano ilhali yao ndio wameficha mahindi Kenya hii yote. And you are going to expose those godowns. Mali wameficha mahindi ambayo walitumia hiyo 15 billion kununua mahindi yote Kenya, kuficha ndio bei ya gharama iende juu, gharama ya mahindi iende juu, ndio wauze mahindi hiyo kama gharama imeenda juu. So we are going to expose those godowns in the next 7 days. Kapodongyo mago mag siasa nyakoro mga juang kwet marazimio la umoja wan Kenya Lansha Ramogi biro dhi nyime kod ng'anyo mag sundo piny owacho mondo reso chui mathurka. Jotend Azimio wacho ni jatend piny Kenya William Ruto nyaka we ywagore ne sirikand Uhuru Kenyatta mosekalo kendo ket kare chenro mag kelo lokruok kod dongruok ne oganda jo Kenya. Kotane kod jaseneta ma Nairobi Edwin Sifuna, jotelo go oseo sirikal kuom gope madhuolore kage singo dhi nyime kod keto piny owacho tesre e singo magi ne oganda jo Kenya. Negilose log tich maduong' bura mar ODM e bure Nairobi. When are things going to get better? When will the shilling stop falling and losing to other currencies? When will the shortage of dollar end? When will the prices of essential commodities come down? We want answers, and if they do not come in the next few days, we'll have no option but to lead our supporters into these offices for answers. We will follow these officers anywhere and everywhere for answers and not warning. If we as the representatives of the people have been unable to extract a plan from these people, from the so-called government of Kenya Kwanza, we will take our people to Professor Ndumu's office so that he can explain to Kenyans what the plan is in terms of economic recovery. We don't want people to continue threatening to name individuals who have looted Kenyan money. If you have the names, call a press conference like this and tell Sifuna took 10 million. We have sent the details to the DCI and to the ESCC, the accountability agencies. Let them do the investigations, because even Kenyans want to know. But we cannot have a government of lamentations. They don't have any plan. Every time they come, they tell us about the previous regime. The Kenya Kwanza administration, if it is an administration, must now start accounting for its time. Kwa keto tenge mago mag siasa wang'eyo mago motenre kod mago mag thieth, Governor ma Nairobi Johnson Sakaja oyango kar thieth mar joma oheore osiptal mar Mama Lucy Kibaki mayudre kar dak ma umoja. Mano eno thieth mar ICU mokwongo osiptande ma county ma Nairobi ka. Sakaja jiwo ni ma en chenro mar bedo thieth kendo neno ni jopiny yudo chenro mag thieth yo mapiyo ma ok ochuno ni gidhi dhugore e thieth maduong' ma Kenyatta bende nitiere county ma Nairobi.
Kwa boma Nairobi atirinyaki county mabungoma nyakoromoga jiwang kamobila e county mabungoma omakachije maitudo kod nek mar jal moro ma japiny Australia. Jiangwen go wachore ni no monjo od jal majaigni 45 ma oyange kaka Hewitt Peter John e gweng manamwacha. Ne makgi kod omenda simu kod opande mar mosenindon. Chel kuom achijego en jaod Hewitt Lilian Mikasia maitudo gi nek tokane gi gwandore kod mosenindo. Achije moko gin Zablon Wafula Nyukuri, Emmanuel Simiyu kod John Bwile Wakwabubi. Komanda mar obila mabungoma Francis Koole yango ni mosenindo noyudo hinyruok mathoth ka ringre noyudi konindo ataro. Ringre mosenindo kane osiptand county mabungoma ka irito mondo biotimne bero. Don't kill me. Mwanamke alitokea hapa akiendea huko nyuma ya ukuta huu na akupiga nduru, akaenda akakatishia ndani ya ile shamba, akaenda. Kumbe wakati huu ndiye alienda kukutana na wale wa jamaa wenye alikuwa ameshaua mzigo, alikuwa barabarani kwa amesimama huko, wakaongea na hao watu. Sisi tukafika hapa, tukaleta watu wakajaa hapa, ndio mama akakuja. Yesterday at 20:00 hours, and we did receive information about an incident that happened in Dakaru village in Bolondo sublocation, and after officers responding there, they found that they established that one Australian citizen aged 67 who was married to a Kenyan was found there to have been injured, and our officers, after investigations and after checking on that person actually was lying there, we realized that he had succumbed to the injuries, and the police actually camped there immediately. Kwa Bungoma nyakoromoga jiwang atirinyaki county ma Kisumu kamobila odina pa majomo Kenyatta mocho mokarjot malwanja tan penya mabunga ma Kisumu ayudre milimani. Joge mnyamburko kod jogo matiyo gi apayano ne okoyiene gi kadha genga manoketa batha piece machon Manyanza Provincial Headquarters. Jatendo bila Manyanza Karanja Mwiruri oyango mano ko wachoni en tich ma pile kapile marobila erito hapise mag piny owacho moting'o kajot ma jatend piny Kenya. Omedo ni mano bende itimo e kar jot ma jatend piny Kenya e county ma Kisii. County mahoma benya koramga jiwang jodake county no mahoma biogolo par mopogore bangdo podho yiero mar governor ma county no Gladys Wanga. Joera mag governor Wanga orwako mokalo ng'eto kendo opoyo doho kuom podho yiero mar Wanga kamoko kuom johera mag governor machon ma Nairobi Evans Kidero to okoyie gi ng'eto makamano. E odhiambo manyoro, jang'ad buche Justice Roslyn Aburili ne opudho yiero mar gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kendo yango ni yiero mara ne otim kaluwore kod chike matayo yiero e pachoka kane owito oko bura mane omaki e doho gi gavana machon ma Nairobi Evans Kidero. En ng'eto ma jodak e kaunti ma Homa Bay ogolo paro ma opogore ka johera mag gavana Wanga opoyo mokalo doho kuom ne puodho yiero mare. Amor gi kaka kot ne ogolo duoko ne nyoro, kendo nwago erokamano kaka joma mine, kendo wago erokamano kaka jo party nikech Homa Bay en notero party duto te officials mag ODM. To wamor nikech ne wan gi opponent marwa, to mama Gladys Wanga ma gavana marwa ma wagena ahinya mwahero ne owin nyoro kendo no bedo governor officially. Ne wang'eyo ni gik mokete lwet Nyasaye timore maber, kot no ng'ado bura kendo wamor gi
duoko manowuok e kot. Bende gikwayo jodak e kaunti no mondo koro chiw thuolo ne gavana Wanga ka ochopo singo te mag dongruok manomiyogi e kinde mag kampen. Weche mag basari, weche mag pur, kodhi sani kodhi no ole lote. Kodhi no wagolo mana juma manokalo ni. Mon no golo kodhi. Ka Gladys iluongo ni Honorable Gladys Wanga Commissioner kawa jukumu mare mar wuotho e ward ka ward mondo mi kodhi okom sama ne koth ochweni. Mano nyiso ni gik manowacho ni genowa pur dede maber genowa, sikul nyithindo dhi somo maber genowa, ndara. Ne en miriambo to ne en adieri manotimore kata mana ndalo yiero cha. Mae duoko manoyudore. En mane jokoto ng'adeni kendo wamor kabisa kaka achiel kuom johala matiyo mabeka kendo wamor gi tend mama. Moko kuom johera mag Kidero mabende nolaro kom gavana moko chung' kod duond bura moro amora to wacho ni ok gimor kod ng'eto no. Ok en kaka nwapare ni onego bed ni owuok to wuok. To nyaka sama wuoyni ok wang'e ni pach Kidero en nang'o kata wacho nang'o gavana manyo yiero kaka marwa. Ok wang'e ni owacho nang'o. To koparo forge ahead mondo dhi mbele. Okwaye no were God nikech kata be mano dhi mbele kata ok dhi mbele to pod dhi bedo mana kamano kamano mochakore ni mano ko bedo kaka nwapare lakini gi chunywa to ok wamor kaka nwapare ok obedo nwa. Kata kamano gikwayo Kidero mondo kik obed kod paro mar dhi e doho mar apil ka gijiwe mondo osir lwedo gavana Gladys Wanga. Kama onge kwe dongruok ok bede koro miwa kwayo no wadhi nyime kamoro achiel owere gi weche mang'eny wadhi ka nyime wadhi ndalo mabiro nyime ka Nyasaye oyie wachak wadhi kaka nwadhi no. Waungo lwedo wach kot nikech sani sa siasa nyocho serumo. Sani wadwaro dongruok. Waneno kata ka Nyawang'aya Her Excellency the Governor osechako tich. Mama wakwayi ni dhi mbele gi tich. Dhi mbele gi tich kendo dhi mbele gi tich to par mine. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Ramogi ripodno moya e kaunti ma Homa Bay ma tiekono chenro mar kagi kachero kamano kuom kete mana ka Ramogi TV esechego mana machuo kanyisi kacha ni aweyo chenro ni mabende koro idendo kanyo ni ngoma wake mitawa gi DJ Viko sekoreo makara ne joera mag ngoma maesa mar ngoma wake. Nyinga Lydia Okeyo, Riti Masani. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete baasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e baasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. Onego wachung' kachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato miero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno miero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 77 kata 0 ang'wen nono adek aboro ariyo nono. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. When we started the interview at about 30 minutes past 9 on a Wednesday, then you could see the level of preparedness in that you guys the have. team. Yes. It was then the following day